Ramogi kwa ng'iyo mago motenre koda sigana ma jatend piny makoro wuok e apise Uhuru Kenyatta weyo chien. Gin mage. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta koro ikore ne wuok e telo kendo weyo thuolo ne William Ruto. Kuom thuolo mar higni 10 mokalo, Uhuru osetimo chenro ma opogore ka jopiny koro kete rameny ka bende gin chenro ma osekelo lokruok kata oyo. Kochakore higa mar 2013 manodonje loch mar piny Kenya, Uhuru Kenyatta thuolo mare mar bedo e par loch mar jatend piny kaka jatend piny rumo ayanga, ka jopiny to keto rameny ka ing'iyo gik ma inyalo par godo higni 10 mag loch Uhuru Kenyatta. Jotelo kod jopiny wacho ni kata obedo ni piny osebedo matek e bwo tend Uhuru Kenyatta, nitie gik mabeyo ma bende ne otimo minyalo parego. E weche mag tudruok, Uhuru Kenyatta ibiro par kod gedo mag apeyni ma pacho ka ma okoni ne gin mise mag jiwo dongruok e weche mag ohala. Kaachiel kuom apeynigo en apaya ma Nairobi Expressway. Ok mane lo motuo kende, piny owacho mar Uhuru Kenyatta noyawo dho wedhe madito mathurka koting'o dho wedhe maka dho nam chumbi kod dho wath ma Kisumo ka ogeto jiwo wuoth kod ohala ma itimo kokalo e nam. Uhuru Kenyatta bende noketo maino mare jiwo weche mag thieth kane ojiwo gedo mag ute mag thieth kod chiwo masinde mag thieth koting'o keto kenge ne piny Kenya mar rakruok gi midhusi mar korona manogore piny apoya nono higa mar 2019. Uhuru bende nochako gedo mag udi manengogi yot mondo kony jopiny yudo kuonde dak manyiso nyadhi. Bang' yiero mag 2017 ma bende doho mamalo mogik ne owito oko loch mar Uhuru Kenyatta, Uhuru ne oywa wiye kendo ne omwonyo nyadhi mare ma gimosore gi Raila Odinga mane gipiem godo e yierono, achiel kuom okang' ma osemiyo Uhuru puoch gi pak kaka sigana mar rapar ma oketo e wi riwo Uganda jo Kenya kaka jopiny achiel. It was very difficult for a person from Mount Kenya region to visit, or for a leader from Mount Kenya region to visit Nyanza, for example. And Nyanza was just the extreme. There are very many other communities that would have looked at a leader from Mount Kenya and with disdain. But within a very short while, he has been able to cut across those lines, and he will be more celebrated in Kisumu than he will be celebrated in Gatundu, in Nyeri, or in Muranga. And that is a major achievement. To bende nitiere kaka loch mar Uhuru Kenyatta ne ojiwo yuto mar piny Kenya. Tadieri kata jo KDF ge otimo tije madonga ahinya Kisumu. Nichendo kaka gera meli manyien Kisumu kanyo. Yeah? Magigero port ma very modern, and a jetty to very modern. Omeka kuma dieri wach infrastructure to okonyal chande okonya se jedung makro wati. Omeka kuma agriculture to anyalo mi jedung Uhuru Kenyatta ang'wen wi 10. To ka yore anyalo mi 8. Ka en wach gero port anyalo mi 8. To gin gik mage minyalo par ma piny owacho mar Uhuru Kenyatta ne nyalo time maber, kata kamano ne orem ma ok otimo maber. Pesa manotiyo gogo ng'eny ne pesa ola. Koro mi wadong' gi gowi maduong' ahinya. Wan gi gowi maduong' kuom jo China ma kaka wabro chulo bro thago wande. Cases mag mibadhi madongo nosiko. In pare ndalo National Youth Service choncha. Yeah? Ti pare ndalo mar food maniluongo ni ugali revolution. Yeah? Mana national serious product. Mibadhi madongo cases mag mibadhi madongo michope COVID billionaire. E wi telo mar higni 10 mar Uhuru Kenyatta, moko kuom jopiny ni kod paro mopogore e wi kaka Uhuru ne otayo piny Kenya. Alijaribu kuunganisha Wakenya kuwa kitu kimoja kwa misingi ya kikabila, akatuletea maendeleo kadha wa kadha. Mabaya ya Mheshimiwa Uhuru ambao tuliweza kuona katika serikali yake ni pale ambapo alishindwa kupigana na ufisadi. E kinde ni makoro chieng' opodho ne tendo Uhuru Kenyatta, jopiny Kenya pod oketo geno ni ginyalo neno lokruok e piny owacho manyien, poni giketo maino e chopo chenro mag dongruok manosechaki kendo chopo singo magiwegi ni giketo